chieng' makawuono e pinyno mar China. Limbe makamano bro bedo kadhi mbele nyaka chieng' tarik 26 mano mar dweni. Japiny intere kod geno mane kotudore kod limbe makamano. Kapok ne wadhi e yueyo, CPA Molin Achayo ka intere kaunti ma Kisumu anyisi mar mondo mi maknwa paro moro kanyo mano kotudore kod wechego mag keto mwandu. Kapo ni e limbe makamano piny China ng'eyo ni bro bedo kaka okang' mano mar keto mwandu mopogore opogore pacho kae, seche moko e sectors mopogore opogore. Mano seche moko nyalo duoko kata nyalo ting'o malo wechego mag hola ma seche moko piny Kenya nitiere godo e piny mano mar pinyno mar China. To mano kwang'iyo weche mag uchumi ma pacho kae, onyalo keto uchumi ma pacho kae e yo machalo nade. To bende apenji kanyo ni bende maesa mar piny Kenya tego osiepe kinde kod pinyno mar China. Molin. Erokamano Sophie, aparo ni penjo mar ni bende maesa no e machako kaduoko ni maesa nikech wige adek mokalo kanyo cha wan e studio to ne wacho wach piny America gi impact mane advisory or restriction mane giketo ne piny Kenya ne nigodo, kendo ne wawacho ni koro piny Kenya nyaka koro ng'i kendo mako osiepe gi pinje mamoko. An kuom ranyisi achiel kuom pinje mane wawacho ne en piny mar China. Koro ka duoko penjo ni mar ni bende maesa, duoko na en ni maesa. To kase wacho mano then aduga chaka wacho ni mana kaka Kachola no wacho ni pinywa mar Kenya nyaka bed gosiepe nikech ok wadak e limbo, ok wadak kendwa, ok wadak e island, ok wan e chula, wadak e kind pinje mamoko. To ka jomoko mako osiep, in emok dang' ibed ni ok imako osiep. Koro Kenya nyaka mako osiep kod China, to ok mana mako osiep, onya osiep makelo dongruok ne piny Kenya. Kase wacho mano to kenda wacho ni e limbe mar jatend piny Ker Ruto e piny China, wageno ni ok bi kelo ola moro kendo machielo e wi ola ma wan go. Focus mar limbe no onego bed ni onyayo the balance of trade. Makachola kachiel kod wendo machielo no se explain ni kik wabed ni gik manodonje piny Kenya ka kowuok e piny China ng'eny ahinya moloyo ma wan wachiwo. Koro wangiso ni en osiep ma kolosi kata agreement ma kodonjie to en agreement ma ok ni omiyo wa 100% nueng'o, lakini ng'ato ka ng'ato wuok kamor. Iyudo to ambe ayudo. Kamoro ahinyora matin to kamoro afidia koluwore gi kaka winjruok odhi obet. Koro e yore mag export watemo ng'iyo ni chien kucho nyocha Kenya ne nitiere gi winjruok miluongo ni AGOA gi piny mar Amerika. To AGOA no thuolo mare rumo kochopo dwe mar 9 e higa ni. Koro limbe mar jatend piny e piny China kan moro gombo kata nigi lek moro ni wanyalo donje winjruok machal gi mar AGOA cha kod piny China. E yor AGOA ne nitiere gik mane dhi machalo kaka textile and apparels mane iloso e EPZ magwa kacha. To kendo kanyo no ndiko joma mine ahinya kaachiel gi joma pod tindo. Mar ariyo nitiere fruits manyocha dhi kaka avocado, maembe, to kata nitiere livestock. Koro ka wanyalo nyayo osiepno to mage gik ma wanyalo gombo ni mondo wadhir mbele ni omiwa ne tarif mabet ni piny matin manyalo miyo gigo donje piny mar China kacha e yo moro mogore piny. No se nyiso ranyisi kacha gi wendo Kachola ni ka nengo no dok piny to nitiere ber machopo ne in kod an manie value chain no. To korka investments waneno ni wanyalo luongo piny mar China mondo donje investments mag private partnership around agribusiness, food processing companies minyalo chaki mago mag rech nikech wan ka gi nam kendo wang'eyo ni wan gi ngege, wan gi mbuta, wan gi reye mang'eny. Ginyalo timo kata investments e weche mag blue economy, ginyalo timo investments e weche mag EPZ ma nitiere Dongo Kundu kacha, nitiere Kisumu kachiel kod Nairobi. Magi duto te ka gibiro to ok gibiro gimiyowa ola, gibiro ni gidonjo wanywako e ohala to ohala gitimore piny mar Kenya ka. Ber mar ng'ato katimo ohala e pinyu en ni oko bi manyo ni mondo ndik jomoko mowuok e China, kata ka gibiro bedo gi jo magindiko mowuok e China to nitiere chike ma agreement magidhi ketono bro wacho ni percent makama nyaka wuoge e pinywa mar Kenya ka. Koro kuom direct benefit nitiere benefit mag jo mondiki directly, nitiere benefit mag ji kaka jopur makan moro bro yudo kama gitere mwandu gi ka gisewuok.
Another great investment maginyalo timo en ni mondo gi support the strategic grain reserve marwa mar Kenya. Kuom ranyisi pile ka pile ka koth chwe mang'eny kata ka Nyasaye omiyowa koth machamo chiek, to kendo wachak wawinjo ni cham nokethore, cham to e puodho nikech ang'o, waonge gi system maber mar strategic grain reserves magwa mondo wakan chiemo gi mondo kik kethre. Koro mago areas ma wanyalo timo godo public private partnerships kodgi mondo mi japiny ogerre, uchumi mar Kenya bende ogerre, to hola bende waduoko piny. Nikech ka wadhi e yor hola to ok wabi konyo japiny Kenya. Nyaka wadhi mana e yor mar bero ohala, e yor export, manyiso ni walos gigo ma wagolo ka maber mondo timre nade, ochope piny China. To e timo mano ok watim, nyaka wa invest koro kaka piny Kenya e gimiluongo ni value chain. Manyiso ni kaka gimoro wuok e puodho kata kaka wuok kamilose mochop ne japiny China kacha. Ang'o ma japiny kata piny Kenya nyaka koro tim mondo mi mwandu madonje piny China go bende gibed gigo ma iluongo gi dho ngere ni competitive. En nyako ma kitere chiro to ka ng'ato ne nigi nyare to wacho ni anto nyako ni ema kawo moro cha aneno kogwande poto poto. Koro nyaka walos mwandu bende manigi mbi kata nigi nyai ma ng'ato nyalo neno kendo manyalo hero kata ka watimo mano. To dhi mondo piny Kenya odhi oloso osiep gi China ok onego ng'isi kata onego nenre ni wachako lweny kod piny mar Amerika. Nikech jatend piny mar Amerika oseng'isowa kaka piny Kenya ni dwaro gima gitemo geng'o piny gi mar Amerika. Koro wan bende kaka piny Kenya ok dang walinga linga nikech wainyore. Ng'ama inyore, ng'ama orwako wuore mong'eyo kuma wuorno diego, emomiyo japiny Kenya kokalo kuom ker mare nyaka wuogi mondo dhi mondo manyo osiepe mamoko manyalo miyo wadhi mbele yorewa mag dongruok kaka jopiny.